Familia moro ywak ewi tho mapoya kendo magalagala mar wuodgi manyinge Danzel Omondi manyocha en achiel kuom jong'anyo manyocha odonjo od bura to bang'e nyoduogo kwany ringre ka ojwang'e kar pi e gweng' ma mashinani. Juja e boma Thika, Danzel Omondi Onyango en japuonjre matieko sombe mbalariany ma JKUAT kapok ne oromo kod tho mare. Penjo mathoth luoro tho mare ni mar nyocha ogo ripode ni olal mana bang' ng'anyono. Mola Nyambaga ntiere kod ler mathoth. Bang' tipo mage landore ka en achiel kuom rowere mane nie ng'anyo mane obagi kod rowere mag GNZ e dier boma ma Nairobi. Seche machuok bang' ng'anyo, tipo mage ne koro metni mbui mag milome malando lal mar Danzel Omondi. Moko kuom tipo ne gin nyaka mag opande mare mag Kenya kod kadi mare mar kar tiegruok ma en mbalariany ma Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology. Jonyuol Danzel Omondi Onyango wacho ni nyocha gibedo kod chuny madang'ni bang' fwenyo ni rawerano ndache gwenyore tok ng'anyo manobagi boma Nairobi kod rowere mane kwedo paro mar chik mar omenda 2024. Gino mane omiyo jonyuol ne ogoyo lipot e tesend obila Majuja, lipot namba 20 mar tarik 1 dwe mar 7 2024 e kar seche mag 4 okinyi. Kata kamano, wuod mare James Onyango wacho ni ne obedo kod buok bang' yudo lipot ni ringre wuode oyude kar kware moro yo Juja. E twak kod tipo mar Citizen TV, jatatije mar riwruok makene ratiro mag oganda Irungu Hampton penjore ni mar ang'o oganda gwenyore yo mok ler kata odoko ni obila nitiere mar rito jo Kenya. Danzel Omondi was a future quantity surveyor. He's a student of JKO CAT and disappeared about a week ago. He unfortunately has just been found in a quarry dead, and his family basically had called for his return because it was suspected that he was actually abducted about a week ago. Unfortunately, he has now shown up in a quarry. The question we need to ask, is he the only one or there are others? IPOA and government, they must all team up together and account for every death that are around these issues. Okoni ringre mar japuonjre mar mbalariany ma JKUAT koro rito bero mar yango gima dekel tho mar rawerano. Kagisani to kane ringre mare General Kago Mathika. Jaod bura makarachuony Adipo Kuome okone sirikal mondo kas nondo mar chiwo ler e wi tho mar rawerano mathoni obiro e yo magalagala. En gima lit sana. Sirikal akwayo mondo okaw responsibility ma ok giweyo jonyuol mondo thagre gi tijni endi. Jonyuol ni Nairobi ka gi adala gibiro mondo gilos wach nyathigi mane gikeno kendo nyathigi mane oting'o future margi. En gima ok yot, en gima lit. On behalf of jokarachuonyo te, atimo mos ahinya ruok. Omiyo ka ng'ato otho yo ma lit machalo ma, to dagob ng'eyo gi jokarachuonyo bedi gomb ng'eyo ni tang'o motimore, otim ang'o mane deserve ayone pinyni. Magi timore bang' rowere mag Gen Z nyobedo kod romo Uhuru Park mar dhialo jok mane oyudo hinyruok e chieng' ng'anyo to kod mago mane onegi kanyakla kod mago mane olal godo e yore magalagala. Hao watu hao ni maheroes kwetu kabisa. Danzel Omondi Onyango nyo en japuonjre mbalariany ma JKUAT kendo nyorito sidho simbo mar tat somo kata digri tarik 28 mar dwe mokalo bang' renye somo mar nono lope. Walter Nyambaga, Ramogi TV.